Gichak timo tich mar okil. Tendarita kwe kaunti Homa Bay ugolo chikne achije abich ma itudo gi nek ma koch mag rowere ariyo e kar chung bura ma Kasipul mondo gichiwre e lwet obila. Achije go itudo gi nek mar rowere ariyo, Bruno Ondoro gi Ben Ndiegi, kinde ma tulo mar siasa nomuoche gweng ma opondo e kind johera mag Boyd Were kod Philip Aroko. Commissioner Homa Bay Ronald Miwawi onyiso achije go mondo chak chon owuok kama gibute gichiwre e lwet obila. Tesendo obila mayugis kata tesendo obila mora mora. An incident which occurred where following the death of the two innocent Kenyans, there are those who were zeroed in by our DCI, and an attempt to arrest them, a fracas ensued. We are still following up on them, but again, as good citizens, if they know that they are not culpable, they are not involved in this, I'm appealing to them to come out and even report to the nearest police station. We don't have to keep chasing young men every corner. Let them come out, let them explain themselves, let them record their own statements. It should not be like a matter of like arresting them, but they can just come out wherever they are hiding. Un kaka jo Kasipul, wan kaka jo Kasipul, wan kaka jo Homa Bay County, wabed gi kwe makende manyalo miyo wadak e yo makare. Omiya kwayo ka dipo ni achiel kuom ng'ama noringo gi opinge lwete. Duoko pingo no station machiegni kodi, kata iter ka chief, kata ibole dhoranga chief mondo dhi yude kuno. To in bende gima moni dhi ka police mondo record statement onge. Dhi record statement nikech ka dipondo kanye sirkal ok nyal pondone.